chako kamano. Daktari wa chako kodi kore kamudong engineer koro lung nikech injene maneno ka nitie gi lodi mag tich kawuono. Erokamano ahinya. Adalero wach mar employment. Ne waketo advert last year. My advert no elapsed on 13th of February this year. To gimomiyo ne pok wadhi mbele gi employment ni Jaramogi has been under transition. Mondo itim employment nyaka ibed gi instruments. Luongo gi ni HR instrument, human resource instruments. Gin policies mamiyowa mondo wang'e ni ji adi manego bed ni wa employ to wa employ gi e migepe mopogore opogore. Daktari wang'ari mana kanyo. Yes. Sama nuketo neno ne okusetimo audit mung'eyo fuk ma un go. Ne wasetimo to nitie process manego bed ni warito mondo SRC otieki mondo miwa report. To mondo SRC ne miwa report ni nitie documents mane gidwaro. Document mar achiel ne en human resource policy, staff establishment. Ne PSC ne konyowa loso this document. Ne gikonyowa mwatieko this document makan watieko ni to the first process as per the policy was ni jok manitie Jaramogi manitiyo Jaramogi ka mani transition odo Jaramogi ka okwongo lok gi mondi mwaket gi magi fit within the staff establishment mondo koro waneni gap modong ni ema koro wachak shortlisting. Makuneno memo moro nitie manwagolo mane awacho ni koro the process mar transition oserumo, we are now embarking a shortlisting mane jok mane walando ka. Koro currently shortlisting dhi mbele. In the next few weeks bro noka shortlisting wakete mbui marwa mondo mar jok mane walando ka. Koro currently shortlisting dhi mbele. In the next few weeks bro noka shortlisting wakete mbui marwa mondo watiek wach mar employment no. Erokamano. Medusa. Erokamano.